Bado kuna wanafunzi, hata leo ofisini hivi asubuhi nimepokea watoto karibu 5. Nyiri kaachiel kod nyidendi e kaunti ma Garissa ojiw ni okaw motegno tiegruok korka yore mag tije mag lony manyasani mag teknolojia mondo omigi teko mar piem e thuolo mar yuto gi joma yawuoyi. Jalony e weche mag teknolojia Fatuma Dubo lero ni nyiri mathoth osewito thuolo mag tije mag mbui nikech gionge kod lony. Ka oloso e nyasi mar chiwo ogudu ne nyiri 45 ma otimo tiegruok e weche mag teknolojia, Dubo opuoyo okenge ma imedo keti mag chiwo puonj mag weche mbui ne nyithindo manyiri. What we need to do is bridge the digital divide and also bring in the gender issue. So gender issue tukiangalia wanaume na vijana ndio wana husika sana katika hizi courses. So tunataka wasichana pia wajue pia wao wanaweza kaa katika hili meza na they contribute in discussions that are STEM based and also take science based. Na pia sisi as Ajira Digital tuna work pamoja na NIE Hub kuwa empower hawa wanawake wa huku Garissa Town, and tumesaidiana na hao kuwapa digital skills mbalimbali katika program yetu initiative ya kina dada inayoita Ajira for She Apprenticeship, where NIE Hub wameweza kuchukua wasichana 10 ambao walipitia the digital skills training na wakaweza kufanya kazi katika ile hub, kazi mbalimbali za zinazoendana na skills zenye wamefanya za digital. Kuna gap kubwa kwanza ukiangalia in the field of technology. So hawa wasichana wadogo wakiweza kusoma watakuwa na advantage. Ukiangalia hizi tech jobs, most of them are remote. Ni kitu yenye iko under the remote jobs. Ukiangalia remote jobs, nani anahitaji sana? Ni wamama na wasichana. Those innovations ambao other people wamepewa award in different or in the world or other counties, we also want that to come.